Ma ok en sama koro ikawe political brokers kata ikawe achudhe mag siasa, jok machalo chwarni mamoko e law ng'ato ma kata inindo to en onyodhi anyodha to nyisi ni a inind aninda kama ininde no. President koro nyaka wuog kama oninde mondo ong'e maber ni piny Kenya ok ni kama ber. Emmanuel, wuoyo gi ng'ama odenyo tek. Wuoyo gi ng'ama is hopeless kata ng'ama geno ne oseduono tek. Wuoyo gi ng'ama ok winj duonde tek. Ma kata sani de bed mana ni an ema achwanyi. Ok anyal wuoyo kodi ma wawinjre wach, ma watudre wach kapok awinjo ywak mari. Ojende osebedo ka ywak ni gidenyo, gionge gi geno, gionge gi tije, to gineno ka jotelo to yako ayaka mwandu mag sirikal. To gineno ka jotelo wuoyo mana kodgi gagoko kendo e yor mar achaya. Tineno mana kendo ka jomoko bende nyisogi niya, ni wan wabiro mana gou gi bunde mondo wanegu kidwa tugo. Ineno ka moko bende chodho negi wach, ka dhiro negi wach kosigo, ka nyisogi ni un e online kama untiere cha, onge gima unyalo timo. Iyudo ka moro bende chak wacho niya, ni kod wero kod ok wero, pod wadhi dhi two term. Ing'e ni piny mar Kenya sani, kama ochope, ker President William Ruto onego bed ni en ok odonjre e conversation moko mineno ka achudhe mag siasa odonjre makete niya ni one term, two term, kia ni no term limit, kia nang'o, term, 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 term mang'eny gi. En ok onego bed ni odonjre kaka ker. Ker mar piny Kenya sani onego bed ni ng'iyo opiem gi manifesto mare. Kane o promise kata kane osingo jo Kenya ni obro create 10,000 jobs, kata tije mag nafas 10,000 kata 5,000, onego bed ni openjore ni sani endi asechopo e 10,000 adi. To onego bed ni ochako ng'iyo ni to kane owacho ni obro gero ndara, osegero ndara kilomita adi, mano e gima onego bed ni opiem go. Tineno ka koro achudhe mag siasa kande oseywaye e chuodho ni. Koro joka chalo joma ng'ong'one ni donge ineno ka koro loch otami. Mondo President Ruto owuog ojende matindo, nyaka koro otim gima iwinjo ka laktar ne lero kanyendo ni mondo ochak wuoyo gi jogi eki kochakore e kor gwenge. Ojende mane ndara gi, kata ka bed mana ni gin gi presence margi e mbui, giwuok e gwengewa, gin nyimenewa, gin owetewa, gin nyithiwa. Onego bed ni e gwenge kama giwuoke ni, wachak go kodgi mbaka. An asebedo kata ka jiwo jogo matiyo machiegni gi ker kawachonegi niya, kane ker manyo kom mar piny Kenya, nowuotho ka nowuoyo e weche moko ni county charters. Nowuotho e county ka county ka owinjo ywak mar jo county nikech ywak mar jo Homa Bay ok chal gi ywak mar jo Kisumo. Gima jo Taita Taveta dwaro ok e gima jo Turkana ne dwaro. Noketore e andiko gigo mane odhi timo ne counties mopogore opogore. Onego bed ni koro oboro that leaf kaka nowuotho e county ka county cha mondo obed gi romo gojendegi. An de bed ni an president kawuono ni unyalo dhiala abed ker. To kata gik moko mineno jotelo wuotho godo mang'eny kazunguka ni economic empowerment programs moko mineno sani koro kawo pesa mang'eny. Mago be gik mamedo wang'o i jopiny nikech gineno ka ji dhi arambe to jatelo ma mshahara mare ok chop kata milion 1 golo arambe milion 30, golo arambe milion 20. Gigi meno mana wang'o i ojendegi. Gima president koro nyaka tim, pesa mineno koro giketho ka giluwore godo gi ndege ni women empowerment kata ni economic empowerment kendo ojende empowerment, to en empowerment ma ok inyal winjo muche, be ok inyal ng'weye, be ok inyal mule. En mana story minyisowa godo ni gitiyo. Gima sani gitimo ni onge kata mana e manifesto. Manifesto mane gisingowa ok gikete e tim. To kata ka gikete e tim, ma gisekete e tim en ata mapiny kabisa ma pod ja Kenya ok nyal winjo. Sirikal ka tiyo, ok onego bed ni sirikal landonwa TV ni atiyo. Onego bed ni an kaka Omondi Koyo, kadhi dalawa Kasipul, tayudo ka ndara mawuok Kotieno kodonjo Nyang'iela kadhi nyaka Nyagowa, ndara no ogo lam, abro winjo much sirikal ni kare sirikal tiyo. Ok en tij sirikal mar landona ni gitiyo. Mondo owuo gojende gi eki nikech sani endi wach mar leaderless kelo chandruok. Nyaka koro owuog e ofis ma Nairobi, owere gi achudhe mag siasa ka, ong'e maber ni katiba oyange kaka the principal person ma en emochung' ne unity mar piny Kenya mangima. Kosewuok e ofis ma Nairobi, obi e kor gwenge, to chik ite ne gigo mojende matiso ywakne. Kosechiko ite, kato gibedo go girimiti, ma ginyalo wacho ni jodalawa, asechwanyou. En bende koro nyaka odog chien.